Orwako kendo nyikwa Ramogi odhene mbele gi weche manyien matimore ka ni jotend migepe Musalia Mudavadi osingo ne Jokenya modak e pinje maoko ni sirikal biro rito ratichgi kod ngimagi e kinde ma gidhi nyime kod tijegi e pinje maoko go. Mudavadi bende wacho ni sirikal biro neno ni oket lai makare mar neno ni omenda ma gioro e pacho ka itiyo godo e yo maber. Mudavadi ne olosi kinde mane otayo nyasi mar goyo oriti ni jopuonj moyo 60 moyudo tich e piny mar Amerika. Mudavadi omedo ni nying Kenya ber oko kuchocho kaluwore kod tich maler ma joma tiyo oko osebedo ka timo, gima koro lombo jopinje mathoth ma oko mar dwaro tiyo gi Jokenya. And also he has promised, of course you are sending, but what you are sending the Lord for all stakeholders. The Lord is your shade at your right hand. The sun. It's now over $4 billion coming to the diaspora. If that money was just put in one basket, what the diaspora is remitting to Kenya can completely build a new airport terminal in one stroke. That is the power that the diaspora now has. It's a very serious thing if you think of it. So we are looking at you with a lot of hope that you prosper, because when you prosper, then Kenya also does what? Prospers. So tunawatakia heri, tunataka mupate nafasi nzuri, lay the ground for the others who will come after you. And I want to assure you that the government of Kenya will always be as supportive as it